kucho. Rokamano nya Philip, wasenene kinde mokalo seche mwawuoye ni lwasi mar Kenya osebedo lwasi mano mar gomo kata mar ng'anyo. Seche moko kikalo town kacha ti iwinjo ka lwasi dum mana tia gas kendo gin gino mosebedo katimore kinde dweche ariyo mosekadho, piny ok osebedo kod kwe. Waseneno piny mar Bangladesh bende no dwa kopo gima jo Kenya otimo, kendo jo Kenya kano donjo parliament manego yudhe ma jo Kenya, Bangladesh gini bo donjo nyaka bedroom mino kama ko relax mose kitanda mag jotelo. Jo Uganda otemo lakini no gagi. Ntiere gimoro mar king'iyo pinje gi duto tineno ka ntie gimoro machalre. Gima chalre en ni rawere chal ka gima gichiew. Adier ne ging'eyo ratiro mar gi kinde mokadho. Kata kamano ne pok waneno ka giwuok oko kaka sani ne giwuok oko ne. Ang'o matimore? Ang'o mo chiew rawere wache kamano mabende sani koro waneno ka giwuok oko molo kaka gisebedo ka giwuok ka pile. Erokamano Lydia, gima anyalo paro ni tapane ni kwara moga ojwang ni rawere ok ochiew mana sani kende. Piny ndalo te joma loko piny, joma miyo piny go okang' maduong' gin rowere. Kata king'iyo historia mar piny Kenya, ibiro nyisi ni the Young Turks of 1992 emane okonyo kabisa kariwore gi josiasa mondo waduoge e multi-party. To be wasegik kama wagike ni Philip? Kama wagike ni wasegike yore mang'eny. Gima miyo wasegike yore mang'eny en ni ndalo ka ndalo nigi wach mopogore. Ndalo moko wawacho weche mag golo jasungu mondo loch odong' mar jarateng' mar jopiny Kenya. Ndalo moko wawacho weche mag loko katiba. Ndalo moko wawacho weche mag loko chike mondo wabed gi multi-partyism mane kwase ketho section 2A mar katiba. To mano bende mar yudhe kende? Mano ne mar josiasa gi yudhe. Pogruok mantiere kawuono en mae ni wacho ni revolution mar Gen Z kata lokruok mar jomatindo magin yudhe kende. King'iyo piny maber kaka en ng'ama jaland weche matimore samoro idhi e piny kaji timo nonro ni. Ibiro yudo ka joma iluongo ni Gen Z ng'eny joma ne nie gig ne gin millennials. Tiende ni joma otelo negi matin. Inyalo dagi kata inyalo yie. Ng'enje pap. Wan be nyong'e. Ng'anyo mokwongo. Yes. Mane bed maduong' makato gidonje e od bura. Ne inyalo yudo ng'eny gi ne gin jok ma tindo kabisa. Kibire second set to gin ji makoro kikore. Gima nyalo wacho en ni pogruok maduong' mantie en ni sani mopogore gi chon. Weche landore mayot. Keyo wach yot koluwore gi weche mag mbui. Kendo nineno ka X Spaces ema gini timore kabisa. X Spaces ema ne jochake go mbaka kapok ji obiro e maandamano. Pogruok kendo maduong' mantie en ni ne ji okorito ni nyaka jasiasa ema land ni tarik ma kama e kwadhi dhi ndara, e kwadhi dhi bedo gi maandamano. To king'iyo tarik kata odiochienge mag maandamano Lydia, en tich ariyo gi tich ang'wen. Ere joma nochako ng'anyo mar tich ariyo gi tich ang'wen? Ne en coalition mar Azimio. Koro tiende ni joma tindo somo weche kaluwore gi weche matimore piny mag siasa, weche ma joma otelonwa osebedo ka timo gi kaka gisebedo ka gitime. Mak mana ni nitiere gimiluongo ni social innovation. Social innovation tiende ni ing'eni pile ko wacho innovation to ng'ato wacho mani en weche mag technology kata tiyo gi kompyuta kata ang'o. En ni ng'iyo ni kane wadwa dhi serve petitions samoro kata Harambee House, tiyudo ka koro oket polise mang'eny, to lisasi ng'eny, to bunde ng'eny, to loche madongo go bila ng'eny. To jowa matindo gi nyoparo ni koro kwaland ni wadhi Harambee House kata kwaland ni wadhi kama. Mak mana ni destination wa to bro bedo gima kizungu luongo ni obedo amorphous. Mobilization okine ng'at motelo mbele ne kabisa, but king'iye to nitiere destination madhiye kata kama gikone ni kama ji dwa dhiye to en kanye. Manyo miyo wabedo gi thuolo ma ineno ka okang' mokwongo joma tindo ochopo e parliament. Iwacho weche mag Bangladesh, nitiere Uganda, nitiere Malawi, nitie Zimbabwe,
nitie kuonde mang'eny ma gigi osetimore. Kata king'iyo pinje masani waluongo ni Sahel e Afrika, pinje masani otelne gi jolweny kata jok mane ntiere e military mokawo loch kuom jomoyier gombulu. Ikawo Burkina Faso, ikawo Mali, ikawo Guinea. King'iyo stretch no ntiere pinje 5. President maduong' mogik ei jogo yegni 44 kuom joma nokawo loch koloko mar ker kowuok e army. Tiende ni gima osebedo katimore, joma tinde piny mangima mok kata Kenya ka kende oseneno ka ntiere thirno e weche mag dongruok, nitiere nyawo e weche mag jiwo rowere mondo sud mbele. To gima gisefwenyo kata mwasefwenyo en ni samoro mbaka ni ok nyalgo kionge mesa. Koro nitie gimoro miluongo ni turning the tables kata turning the tides. Jowagi sani koro loko mesgi kendo gin ema gibede mesa gichako loso agenda ma gidwa ni odhi mbele. To king'iyo kata wach mar Burkina Faso sani wan gi ker matin kendo jegni 34. Motelo ne mano e higni mag 80 gi wiye ne ntie Sankara mabe piny achiel. Tiende ni magi weche moa chon, to mopogore ga ng'enge, mopogore gi tiyo gi teko mang'eny machalo bunde kata overthrowing government koluwore gi weche mag military. Sani e weche mag communication, e weche mag mbui, e weche mag social innovation, iyudo ka joma tindo nyalo bedo abeda ga agenda mag mbaka magiwinjre mbui mok giromo physically, kaeto gidhi magitim gimonego bed ni gitimo. Pod ibiro neno weche gi kabiro mang'eny, ok girumo sani. Gidhi dhi nyime ma chopni lokruok modwaro kaka jo Kenya, kaka joma tindo pod obiro mana yudore. Philip,